Kawasure ni tim mar Lightning Dolphins Swimmers nokawo loch margi mar adek kaluwore e piem mar goyo abal mag Madaraka Swimming Championship manobagi boma ma Malindi. Tok piem 122, Lightning Dolphins Swimmers nokawo points 744.50 kendo bedo joloch ma kanyakla, loch ma bende giyudo higa mokalo. Tim mar Nyali School notieko thuolo mar ariyo gi points 631.50 e kinde ma Malindi Little Angels notieko e thuolo mar adek gi points 304. E kidieny mar nyiri, tim mar Lightning Dolphins Swimmers notieko e thuolo mokwongo gi points 468.50 motelo ne Nyali School, ka kidieny mar yawuowi Nyali School norieny kendo tieko e thuolo mokwongo gi points 416. Tim mar Norway osechako timo orako margi e boma ma Greensboro e North Carolina